Okeyo. Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto chako limbe mare mar ndalo 4 e gwenge mag Ukambani kendo chayo kweth mabalo gi sirikal ewi chenro mar pogo telo e kindgi kod gwenge mag iwuokie. Ruto nyiso kweth makwede ni gibiro ywago ang'e bang' yiero maduong' mabiro ka ok giloko siasa margi chon kendo nyiso jo Kenya chenro margi. Kaka jofwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, Ruto odhi nyime gi sero ombulu maheo milion 2 mag oganda mag jo Wakamba kod dongruok. Piem mar nyoso oganda jo Wakamba gi wach kendo rwako ombulu moheo milion 2 e adita ochakore e kinde limbe jatend piny William Ruto e gwenge mag Ukambani. E odiochieng' mare mokwongo e limbe mare mandalo 4 e gwenge mag Ukambani e kaunti ma Makueni, Ruto opodho e lowo kod kweth mobalo kod sirikal mare e mano ma owacho ni gisebet piny kendo pogo lemo mag telo e kindgi motelo ne yiero maduong' mabiro. Si mnajua wale majamaa kazi yao ni ukabila. Ati wanaume 3 wameenda kuketi chini kwa room. Ati wanagawa serikali. Ati wewe chukua 50%, wewe chukua 20%, wewe. Mimi nimewaambia serikali ya Kenya si yenu bwana. Serikali ya Kenya ni hawa wananchi wote. Hamwezi kwenda kuketi chini kwa kona ati mnagawa serikali ya Kenya. Kaluren gwenge mag Ukambani ni kod tudruok malong'o kod kweth mobalo kod sirikal motelne kod ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka kod osiepne manyien ma DCP Rigathi Gachagua. Ruto ong'ado mar wiro gi lwala ka jotelo ma onge kod chenro moro amora mar bero ngima jopiny kendo ok ginyal telo ne jo Kenya. Na nilishawapigia report. Mkiendelea ati one term, Kasongo, sijui must go, mutachelewa. Tafuteni sera kuja uzia hao wananchi. Hiyo ya Kasongo one term na must go haiwezi kuwapatia kura ya hao wananchi. Mano ma inyalo wacho ni en tero lweny e dhood Kalonzo Musyoka man kod mbi mapek e gwenge mag Ukambani. Ruto othiano ni kata tek kata yot ok obi weyo oganda jo Wakamba chien e yiero mabiro bang' Kalonzo Musyoka tieno ni ok onyal riwore kod jatend piny William Ruto motelo ne yiero maduong' mabiro. Watu wa Makueni, mimi nimeamua. Mnanielewa? Mimi nimeamua kwa vyovyote, mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini, hii Ukambani haiwezi kukaa upinzani tena. Hapana. Barabara hii Emali Ukia imesumbua wananchi siku nyingi. Na tumeitisha kura na hii barabara, na sasa ndio nafasi ya barabara hii ifike Matiliku, ifike Ukia, ikifika mahali panaitwa kwa Nzembi pale Matiliku ichukue right. Wale wanasindana na sisi, musilete chuki kwa wananchi, musilete mambo ya ukabila, musilete kisirani, kujeni na agenda. Sisi tunajenga barabara, museme nyinyi mnafanya nini. Ruto bende omiyo kweth mobalo kod sirikal mare siem ni gidhi ywak e tokcho bang' yiero maduong' mabiro. Kama kazi yako ni kumangamanga tu Kasongo sijui one time sijui must go, mambo itakuchomekea na usiniseme sikuwaambia, mutakwama mapema. Motelo ne mano, Ruto oyawo chenro mopogore opogore mag dongruok ka kongo apaya kod olalo ma Mikiyuni chiwo bok mag lowo e kind chenro mamoko. Chris Owino, Ramogi TV. Jumachiel kende bang' jatend migawo mar somo Julius Ogamba